Odhiambo tarik 13 nyakora mgaji wange no mara enirio makare machiegni ahinya chendo endatil chiegni mar Jumapil kabende wa ikoni weche mathoth anyako tendre kod weche mag siasa kabende twak mano gol paro mare gi jatend ODM Raila Amolo Odinga imed gol ne paro mopogore twagno abe nodwaro mondo mi bed kod twak kind rawere jodongo mine kachiel gi nyithindo twak makelo piny Kenya kanyakla kantiere kweth mabende kora ahinya motelne kod jatend karamana jogo mantiere kweth mar sirikal mar Kenya Kwanza medo siro twak makamago ami ler mar wach ne cheno maratil kachiel gi amoko kata kamano ka angwatieko weche manyien ntiere twak abende joy bedo godo kanyo twak maratil wende dhi bedo kinda ojuka manja goro maduong Green Congress Party Charles Omanga henokil kanyakla kod Bon Makolwal manjaten chenro mar Elia giduto gi dhi twak nyakona mgajuan ka iketo piny Kenya ratil kotendagi mag mose bedo katimore pacho ka inyate wechego mag siasa en twak mabiro mana bang' weche manyien kaka pile aroko pachiela maro ote machoki na ria deka uchielo no kama wantie live Facebook Ramogi TV K inwiwa eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thuond weche adonde mag lisasi magobila podoketo moko kuom oganda piny bang' ng'anyo mar sabasaba kariwruog imlu wacho ni kwan gi yango ni ji moheo 50 nyocha onegi Sampe uja poini chung na de inga. Okwan be wape into inga. Wadagi. It was not as uncalled for, and I'm sorry I made a mistake. Ochuno jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir kwa yangwono bang' tipo moro tango ka orogo ne jopuonj ka koro riwruog NAT bende koroke kode. Notice ni omiwa mar ndalo 4. Kosemiwa go ndalo 4 okono ni wadar koro wase wuoyo kodgi mwanyiso ni wan gi an alternative place as the county government kami bitergie jo ohala bo ma Homa Bay koro piem kod sama omigi mar dare gi ngapaya ne chiwo thuolo ne yawo apaya machiegni nyakora mgaji wang chendo endatilo wantiere gi Belinda Phillips mainja loko maro anyinga Lydia Haukeyo riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Independent Medical Legal Unit kata IMLU ogolo report makoro yango ni ji maromo 50 nowito ngimagi e kinde ng'anyo mar sabasaba IMLU bende ose ote ma jatend piny Kenya William Ruto mar ne jong'anyo mondo mi ochwad tiendgi gi magina ka giwacho ni ote jatend piny kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen keto arita mar jong'anyo kamarach. Jafomora Cynthia Onyango chako cheno maratil gi report no heyo machal kod mae. Ndalo uchiel bang' ng'anyo mar sabasaba chik mar jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mar ni obila ochwad jong'anyo mamonjo tesendo obila kod magina kendo neggi kod wach mar jatend piny William Ruto mar ni obila ochwad tie jong'anyo kod magina kendo hinygi medo yudo kwet mager. Kaluwore kod lipot makende mar Independent Medical Legal Unit kata IMLU ewi ng'anyo mar sabasaba kwan mar jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyono mawuok tich juma mokalo medore ka e kinde ni IMLU koro yango ni jogo duto manowito ngimagi e kinde ng'anyo mar sabasaba gin dhano moheo 50. IMLU wacho ni thoe makamagi kelo luoro ahinya to kaluwore kod ote mar jatend piny William Ruto kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen magiwacho ni medo kelo liet pacho ka e kinde ma obila iseyo e tiyo kod teko mathoth e kinde magigayo jong'anyo mani kod ng'ur ewi chenro mag sirikal e pacho ka. IMLU yango ni e pend chik 245 kare 4 mar katiba ma pacho ka miyo tend bad migawo mar obila thuolo mar chung' kigin kendo tiyo tijegi kaluwore gi kaka chikegi oyango ka gilero ni donjruok mar jatend migawo mar arita e kaka obila onego ga jong'anyo en ataro mar katiba ma pacho ka kod chike mag tije obila. Riwruok mar IMLU koro dwaro jatend piny William Ruto kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mondo wit oko chik manyocha gichiwo mar obila chielo jong'anyo kod magina kendo nyiso jotelogo mondo kwa jo Kenya ng'uono i weche mayande giwacho ayanga e lela. Gilero ni ma biro duoko geno mar jopiny ewi tije obila ka giwacho ni obila bende owe mondo tijgi kaka katiba oyango. IMLU bende onyiso duol marango tije obila pacho ka IPOA mondo tim nonro mapiyo kendo mogidore matut ewi tije obila mayando nenore ka okalo chik kendo neni jogo duto manoyudo midhiero e kinde ng'anyo yudo ratiro e kinde mowinjore. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.
Kwadhi bele ni sirikal koro isundo mondo mi ochiw ler ewi tho mar nyako ma jahigni 24 Julia Njoki manyocha owito ngimane ka ntiere rumand Nanyuki. Kweth maketo sirikal tesre okoni obila ntiere kod tim marach mar tiyo kod teko mathoth kuom jopiny. Bende koro gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto okwa ng'uono. Wach nyiso obila mondo mi ochwad tie ji kod magina. Ota Nyambaga ntiere kod ler. Kagiloso kod ute fombo Nairobi, kweth maketo sirikal tesre to kod mago maketo ratich oganda wuok tung' mosuo kod sirikal kagidwaro mondo mak obila maitudo kod tho mar nyadendi ma jahigni 24 Julia Njoki chowito ngimane yo magalagala kanie romand Nanyuki mana bang'e kadonyo chomiera mbun ma silings 50,000 kata kamano omendano nyocha otame chulo. We want to demand that the killer of Njoki is arrested and held to account, and that Njoki gets justice. This follows a similar occurrence when Albert Ojwang died in a similar manner. We want to see IPOA in action. We want to see the constitution being implemented. We want to demand an end to these normalizations of police brutality and police killings, and that the Constitution of Kenya 2010 is implemented to the latter. Giko ni nek makoche lweto bila medo kelo chich mathoth ka chutho to winjore gi bed kod ting mar rito ngima mag oganda. Gichiwo ranyisi kod nek mar Albert Ojwang. Justice for Albert Ojwang, justice. Justice for Bridget Njoki, justice, the 12-year-old. Justice. We want to demand an end to these normalizations of police brutality and police killings, and that the Constitution of Kenya 2010 is implemented to the latter. Kwethno kone jatend piny William Ruto mondo kwa jo Kenya ng'uono ne maroko winjore ochiw jipo ne obila mondo go japiny kod magina oyaye. Head of State, President William Ruto, and the Minister of Internal Security are talking about shooting goons. This lady, in her posture, in her being, was the opposite of a goon. Demand that IPOA does immediate investigations, because the police officer who, on whose hands she died is known. We are very concerned about even the utterances of the president saying that you should shoot the young people when they come to exercise their constitutional right to protest. We are pushing back on these retrogressive tendencies. Gitele kalore kod chal mar kaka Kenya en. Twak mibiro ta kod ji man kod dwachi giwuon. Ok nyal reso jo Kenya. Masani ni kod adhonde mag nek motim kod obila. The former Prime Minister Raila Odinga has begun to say that he will go around the country selling something he's calling a conclave or a discussion with young people. And we want to say very, very openly to Mzee Raila Odinga, follow the advice of Gen Z and keep away from this matter. This country has no appetite to discuss anything at all with the Kasongo government. Any attempt to go around the country portraying as though these are discussions will be to try and handpick certain youth, certain people from different regions to try and ethnicize this country so that it looks like it is us against them. This is not going to go away. Kenya is not going to be silent until these freedoms of Kenyans are actually kept at the forefront. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ng'anyo manobage pacho kata kabiro dweni nyocha okelo tho ne moko kuom oganda jo Kenya ka moko dong kod hinyruok. Achiel kuom rawere manoyudo hinyruok en Nelson Madiba Mandela manochwad gi lisasi e lwete kendo pod medo yudo thieth. Kaka ifinya kidilero obila dwaro mondo mi Mandela ochwal negi risasi to kano setimne bero ne mar gin ema ginyalo chwale ne duol mar IPOA. En ng'anyo manobagi e gwenge mopogore opogore pachoka. Ng'anyo mar Sabasaba mabende nokelo hinyruok ne moko kuom oganda kama moko to nowito ngimagi. Wuoth tero achiel kachiel nyaka gwenge Masironik boma ma Tarungai e kaunti ma Kajiado. Ka waromo gi rawera Nelson Madiba Mandela manochwad gi lisasi kar 8:30 e kinde ng'anyo no mar Sabasaba. Me and my family, me, my dad, my mom, was standing outside. After a while they went inside, so I moved forward a little bit. As I was standing, some lady just asked me, "Why are you bleeding?" As I looked on my arm, I also saw blood was coming out like this.
So some people just told me like, let's go tell the police they have shot you. Luoro machal makamano noweye godo nochune mondo miyo rang kaka nonyalo yudo thieth mapiyo kaka yor reso ngimane. I ran back home. I rushed to my room, took my car keys. My mom was still screaming. When she saw me, she started screaming on top of her lungs. So people were wondering what was going on. But I just rushed to my room, took my car keys, drove myself to hospital as my mom was screaming. Sasa mimi napiga nduru tukienda. Napiga nduru ndio anaendesha na mimi napiga nduru paka tukafika hospitali. Ma ekaka jacket manorwako chieng' nokodhie ka thieth ne chalo. Opong' kod remo ahinya to e bade kama lisasi nochwado. Mandela kata kamano noyudo thieth kendo notimne bero mar golo lisasi. So that's when they took me in. He analyzed the wound. So he saw like my arm had 2 holes, 2 exits. So he thought the bullet had exited. But he found out that the bullet didn't exit. It just hit my rib towards the heart. Bang yudo thieth, nochiwo lipote te sendo bila maonga tarungai. Kama obila bende no penje kanyo manokete lisasi, tok bero mar ni obila wuon. Emano winjore kauting mar cholo lisasi no, neduol marango tijo bila pachoka aipoa. They wasn't asking how are you doing. They just asked, yo risasi iko wapi? So I just told them I left it with my lawyer. My lawyer took it. They always ask for that bullet. Where is it? That bullet should not be with the lawyer. They are the ones to take it to a poor. But at this point, we thought like, if they're asking this much, let us ourselves take it to a poor ourselves. Min mare Meriobel wacho ni masira no podo weye gi peke chunye kendo dwach gi maduong'. En mondo miduol mara ipoa otim nonro ma okoninde nyabathe konchiel. Niko na uchungu sana. Na represent wa mama wote wa Kenya na wale majenzizu wote ambayo wameshutiwa. Nilikuwa nataka niulize serikali hivi. Our president, tulikuvotia, tulikupenda. Lakini saa hii ingekuwa ni kijana yako ameshutiwa hivi, ungesikia aje? We ni jibu, ungesikia aje? Mimi nakuuliza kama mama. Kaluwore gi duol mochung'ne rango ratich oganda KNCHR, ji duto mosewito ngimagi kotenore gi ng'anyo mar Sabasaba nyaka sani romo 38. Efi Nyekidi, Romo gi TV, Nairobi. Mokom jotend riwruog siasa mar Kenya Kwanza kotene kod jatingdai ma jatend piny Kenya Faruk Kibet osekweth maketo sirikal tesre magiwacho ni owinjore omi sirikal manoyiero thuolo matiyo gi lek mar loko ngima oganda. Negilose kinde nyasi mar arambe ne kanise 16 alwora ma Transmara na Rock South. Gimedo seo kwethno kuom siao rawere ne lweny kod ketho mwandu e thur kae. Ule mkabila tulikuja naye hapa siku nyingine. Tulikuja kanisa hapa. Imagine alikaa na Wamasai dakika 20. Hata ile issues MCA aliraise mpaka leo haijajibiwa. Sababu mali alipeleka tu kwa ukabila. Sasa sisi hatuwezi kufanya hivyo. Sitasimama hapa nirudi tena tuseme maneno ya stima. Nataka nikubaliana na vile rais amesema siku ya jana. Watu chochee kwa misingi ya ukabila ama hata kwa misingi ya vizazi za watoto wetu ili Wakenya wapigane ati ili wapate nafasi ama shortcut ya kuingia kwa uongozi kabla ya 2027. Nataka tu kuhakikishia rais wetu William Samoei Ruto. Hapa Narok kiko lock. Ukisikia watu wachache wanakuja hapa kutumia ukabila, sisi ambayo ni wenyeji wa kaunti hii ambayo mimi naongoza nao wajumbe, sisi tuko nyuma yake. Mimi najua kwamba ikifika hiyo wakati sisi tutakuwa watu wa kwanza kuhakikisha ya kwamba Rais William Ruto amerudi kwa tamu nyingine. Wakayo mokwongo nyakora mgajwang chendo endatil kapokwa dhie yuan noka Mwalimu Faith Mzomo nyisa kacha ni jatend piny nyaka koro
chungu wach mawuok e dhoge kaka jatend piny ene motelo ne oganda jo Kenya ma okonego wach ni ogo tiend oganda gi magina. Wacho ni mano ok en wach mamoro jo piny. Eno Samuel Awuor wacho ni entie kericho mora ahinya gi chenro. Julian Joan ntie Mlolongo wuod Nyasakwa ni kachaka entie Mandera. Injinia Lazaro Kanyambo wacho ni entiere kodwa moso kanyo kil Bono Lwal wuod dala kato penjo ni Kenya en piny mobedo governed kod sirikal to jomoko dwaro ni odhi owang police stations kaeto bang'e ok gidwar mondo kaune gi okang' kendo ok dwar mondo omiket road block. Wacho ni kare ma Kenya mane ma oganda moko dwaro. Erokamano ahinya mano injinia Lazaro Kanyambo. Kabil Mishura wacho kacha ni entiere North Academy Ward. Wacho Nyasaye gwedhra mogi TV kone oni weche gi ochopo ne oganda yo makare. Inayano kanyo ka wuod Sembe. Wacho ni entie gweng mar Ombei dala. Wacho ni weche gi chopo ne yo makare ahinya entiere kanyo irrigation SDA Church. Erika Woche wacho ni Kayole weche gi chopo yo makare. Kaeto wacho kanyo ni gin gosiepe gede kama oting'o menlea gin no weche manyien na wayo matenya koram gajwang chenro endotiel kikedhi mabor. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machiegni kendo nyakorom gajwang moko kuom jotelo e kar chung'od bura magem oko mar kwedo nek mar wakeni mosebedo kadhi nyime kuom thuolo ma dweche 2 gino magiwacho ni osemiyo gi nying marach kaka jogem piny manoluor e weche somo. Kotene kod jalony e weche telo Mikai Tabitho Gutu, jalogo wacho ni nek makamano osekelo luoro e kind wakeni e kar chung'od bura no machuno gi maloro kuonde mag ohala e saa machon mar dok pacho gino makoro thiro yuto margi mapile. Gikwayo jaod bura magem Elisha Odhiambo mondo mi oluong romo mar arita kwe monywando nyaka josiasa makono mar twak ewi yore mag duoko kwe e sub county magem yala. Agni en koro miyo toke ko wuotho kata kotimo ohala. Koro waluongo jotelo te mantiere gem, mantiere Siaya mondo gi address the issue of insecurity ma osebedo katimre gem ka. Mondo mine owuoth kotegno nikech kapo ni nek dhi mbele kata odiochieng' negi anega. Koro ne wawuoth godiochieng' kwategno. Otieno kwayo ohala to wuotho tim nade? Kendo kwang'eni security waber. Bring all the leaders from game regardless of which
divide of the party you're coming from, but bring all the leaders so that we sit down and we go and approach this matter with the people who are sitting at the national government. Either we go to the PS, who is in charge of internal security, or we go to the Inspector General of Police, and then we say enough is enough. A lot of killings are happening in Game. Game cannot have a bad name. That Game in Rivayala is where bodies are being dumped. The woman will go to Game car. Kata police of Yakoinawa. And one Naka Wagoli Tino Marichugi, Giyoma Tino Maundugi, Tawa Chununi, Anakodu, Ranini, Rogo Yaka Giko. Jopiny gweng'a malala location marujo e kar chung'od bura ma Homa Bay Town koro odak gi luoro kaluwore gi monj mar ondieg kwach masani otuch monjo kendo nego negi jamni e miere. Jopiny go wacho ni kuom thuolo ma jumbe ariyo mokalo gisebedo gi luoro kaluwore gi monj mar leno ma giwacho ni geto mier ma opidhe chiaye ma gimonje seche magotieno kendo ginego. Tieno ma piny orugo kawuono le ma ichich godo ni ne en ondieg kwach no monjo dala japith jamni more gweng'no kendo nego rombe 8 e Abila. Apisas migawo mochung' ne rito le mag bunge KWS mano timo limbe dalano yango ne rombe go ne onegi gi ondieg kwach ka jopiny go kwayo KWS mondo mi otim apedha mar mako lego magiwacho ni koro biro lokore gi dhano. Can you get some? Gin jamni 8. Ondieko nego kanyo achiel ochamo kore ni endi mogolo nyaka chunyne te. To modongo eko to onega nega kanyo endo te. Koro kane pok ma otimore juma moro achiel gi nus jumbe 2 kama ni antiere kod guoga mane nindo kama jamni nitiere norito ga dhok kata ka ng'ato dhi kanyo to nokinyal chopo. Koro aparo ni kech ondiegni kano donjo to winjo much rombe kama rombe ninde to kanyo endo bende mane guoga nendo nitiere. Ne o attack guok. Mano omako guogi to koro gima nobuoga ni guoga ni omako nego to ywayo dhi gode topot mo ochamo guok. Kenya Wildlife obiro ka gi rombe 8 onindo piny kanyo endo kendo tho. Kaluwore gi ngima dhano kaendi wan bende waluor nikech ka ji wuothe mang'eny kaendi ji ok ong'eyo gini nikech maendi en gimoro motimore to ok timre ga pile. Moken gimotimore mokwongo area wani eri nitiere insecurity mar animal mar chiayo bepedhogi nikech ondiek ise kweth mag jotelo masiro tenda Kenya Kwanza kotene kod jalo jatend piny Kenya Kithure Kindiki odok ne sirikal e wi chenro mag dongruok kendo lero ne jatend piny William Ruto ibiro yier e tielo mar 2 kaluwore kod tije makare ne jopiny. Ne giloso Kiambai kaunti ma Kiambu. Kindiki kod Lange okunia kwede kod weche mag athui e kind oganda owinjore owe ruok godo kendo kik chik ne gi it. Kindiki manoten kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa kod nyawadgi Silvana Susoro kone mine ojende nyaka misir makare mondo mi gidongre. Bende gimedo ni thuolo masani en matich ok siasa kaka kweth mamoko kasore kod siasa mumondo. Ruto akitupatia hiyo pesa ya kujenga barabara, si hata nyinyi mtamwangalia huko mbele jameni, si itakuwa tuta. Na hii mambo ya uchaguzi sio mambo ya vita, hii ni mambo ya uongozi. Mwenye anachaguliwa anasaidia, mwenye hajachaguliwa anangojea atachaguliwa siku ingine. Ama namna gani jameni? Prime Minister has asked for a dialogue among us, the generations of Kenyans. Now you are saying that Raila Odinga has no contribution in the politics of Kenya. I want to tell you, my friend, Raila Odinga has not requested you as a tribalist to dialogue with him. He is asking the people of Kenya to dialogue as Kenyans. Kenya hii haingekuwa mahali imefika kama si baba Raila Amolo. Ile siasa tunataka kumaliza ni siasa ya entitlement Kenya hii.
Tim Kenya matugo tuke mag adhula Harambee Stars odonjo odiochieng' margi mar adek e orako mag tim ya lap Moi International Sports Center Kasarani bore Nairobi. Timno masani nitiere kod jotugo 29 timo ikruok margi motelo ne tuke mag pinje Afrika CHAN mabiro chako tarehe 2 dwe manyien. Kapok tuke go chakore, kocha mar Kenya Benny McCarthy biro duoko chien kwan mag jotugo nyaka 23. Harambee Stars biro orako kata chako tuke mag CHAN tarehe 3 tugo e kindgi gi tim mar DR Congo kapok girakore gi tim mar Angola tok ndalo 4. Kenya kendo biro rakore gi tim mar Morocco tarehe 10 kapok gitieko tuke mag Group A gi tim mar Zambia tarehe 17. Kadak Makibra riwruok mar Dr. Raymond Omolo Foundation no molo kendo chiwo gi tugo ne klepe ariyo kaka irochwalo rang'iny mag tuge kor gwenge. Riwruok no kalo kuom jawache logi Michael Odari no chiwo piche lep tugo kaachiel gi gloves mag jogol ne timbe Makibra TVC FC kaachiel gi Fort FC mano chake mar rawere tugo kendo were gi timbe gi timbe mag njore. Jotugo no kwa jagoro mongere Dr. Raymond Omolo mondo mi oyud ne gi thuolo mar donje club mar Kenya Police FC ma en patron mare kaka yorno mar medo rang'iny mar mich margi kendo bedo gi yore mag tugo. Riwruogno pod biro dhi nyime gi chiwo sir ne timbe mayudre kor gwenge. Timu yetu inaitwa Fort FC. Tulijenga kwa sababu ya kusaidia vijana wasiingie katika crimes na inatusaidia sana vijana wameanza kufikiria wameacha kwenda kwa crimes. Tumeanza timu juzi ndo planning tunataka kuplan tuanze kuingia kama ni ligi ndo tuanze kani sub county ndo tupande. Tunamshukuru na tunamuomba endelee kutupatia mingi cause timu yetu inataka vitu mingi, inataka bibs, inataka jezi na pia tunaomba siku moja tuweze kuchezea Police ama Gor Mahia ama Tusker FC katika hii shule yetu. Hii shule ni watu wenye wako na talent na ni vile tu hawajapata support. Raymond Omolo chiwo support ne vijende mathindo kendo dwaro mondo vijende obed maber ka kibira ka ong'e ni weche mag njore rich ng'enye to kelo ma mondo njore makibiro dok chien. Njore makibiro nyalo dok chien mana kumiyo gi lewni, miyo gi mpira mondo nyithindo bed machiegni. Ka nyithindo bedo machiegni giboweyo timbe maricho. Kendo kibira ka odwaro mondo bed maber kendo kibira ka okwayo ni kopo ni jotelo moko bende nyalo timo kama gima chal kama ka ok nyal timore kendo ka kibira. Kanye mwateke weche manyien mag ratila Noko Molo Junior nyawacho kacha chane leta henya wat matimbre county ma Homa Bay wacho ni wuon kwacho yio kawe kwaje. George Benjawood Kadogo wacho ni entiere kodwa na nyakanya mkagura were wacho ni kata ka ng'anyo to giwere gi ketho muonde kindego mag ng'anyo. Eno bende Monica Kumu kaachiel gi Vivian Sankale kantie Karen waduok kendo nyakwar moga juang' gi chendo maro yimore koro mosade kata kamana wayo thuone George Bati anyisi ni entiere kod wende mabende gidhi twak godo twak maratil odhiao makawuono wende mabende neno kaos chope studio kae gitingo Okinda Ojuka njagoro maduong' mar Green Congress Party ntiere Charles Omanga maeno kil kaachiel kod Bona Makolwal manjatende chenro Helgia giduto gidhi keto piny Kenya era hila nyako tendre kod wechego mag IEBC no yier jotelo kata commissioners mag IEBC kaachiel gi jakom margi bende odhi bedo mayot taw chendo no mag yiere pacho kae odong' mana higni 2 kende kata matin higni 2 to piny Kenya dhi yiero maduong' en twak ni dikel kanyo gi George Bati banda kama chuok kende wasebedo gi Belinda Phillips jaloko marwa nere kendo sadek chenro maro imore nyinga Lydia Okeyo oriti masani. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount.
Nekana asubuhi. Kabisa Anwari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo kathedro. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibro wacho ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ato mar rameny piny. Chik by Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ne opidhogi gi hera, nomiyogi kar dak kendo puonjogi tiend bedo joot. Kata kamano, kaka kinde ne medo kalo, ich lach kod nyiego ne omedore e chunygi. Babawa nyalo kawo mwandu te to keti nying nyaminwa. Nikech timbe maricho mag jopiny, yawuote nobedo wasiku. Podi wachni gi siji ni weche ajuoga, siji weche ang'o. Koro ajuoga kukwa ilak mbura magol, tidhi golo ne kanye. Be ng'uono nyalo loyo ich lach? Mano ok en lweny mar mwandu kende.
to en lweny mar rito ngima joot mana e wi Nam Sinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Erokamano nyakwa Ramogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo mar Jumapil dwendo lo 13 dwe mar 7 2025. Amor ahinya nikech wasechopo e twak mar ratil bang' bedo gi Lidio Keyo e weche manyien mag ratil. Twak mar wachakore sani. Wenda osedonjo kan gi welo 2 ni bende bedo gi wende welo 3 to machielo bedo gi chal ma ok nyal geng'. Pod othutni mar chopo ka kochopo to ang' warwake to kaponi odeko ma ok onyal chopo to bende ang' wakwa ng'uono e loe nikech duto ok nyal chon to wan kamondo watwagi. Yawuot luo man go ka 2 mosedonjo gi gin yawa ma kaketo ratil marach tang' na pok ratil olwar lakini adwa make motegno mondo kik olwar. Abro neno ni to yiengore kar ng'ama chalo nade. An ka kod wakili Charles Omanga udi nyando machiegni ahinya. Ndalo mathoth Jojo Dera. Ikolo ikatiba miloko kechune joma ne katok lweta. Koro in okil kama loka mar katiba. Nyaka ne chakre chon. Yakoro mugi Charles Omanga en okil kama loka kendo en okil kama loka mochung' ne weche mag katiba miluongo ni constitutional law kendo ong'iyo gi yo makare gin achiel kuom jogo mano tayo chenro mag neno ni katiba ma watiyo godo sani obedo kare. Koro miyo gik mathoth ahinya moluwe katiba no en kod ng'eyo mare. Kata mana weche modalose kawuono mag IBC en kod ng'eyo matut ahinya nikech gin moko kuom mise moketi mag neno ni yiero betie e katiba. Machiegni ahinya Bon Makolwal. Yes. Amor ka idonjo ratil tinende ni. Antiere. Erokamano. Amor gi donjo ratil. Watiyo mondo go mbaka gi jopiny. Erokamano ahinya. Bon Makolwal nyakwa Ramogi en achiel kuom yago ma bende koro sani ikore ne tayo chenro mag tiego jokanyo manyien mag IBC kachiel kod jokanyo mamoko mag neno ni lai ma oketi gi chenro ma oketi gi thuolo ma oketgie otimore yo makare. Lony maliw ma gidhi chwalo ne IBC. Twak marwa kawuono nyakwa Ramogi en ni IBC bende dhi nyalo ni ok ni gionge kod nyalo to ni kaluwore kod omenda moketnegi thuolo ma odong' machuok yiero manitiere gibed yiero matindo kata yiero adundo miluongo ni by elections kachiel kod ikruok ni yiero maduong' ma iluongo ni general election bende gin gi thuolo mar nyalo to kopogore gi mano wageno ni tiegruok midhi migi biro miyo gi nyalo. Osekalo kinde machien nyakwa Ramogi kachiel kod wenda ng'uro osebedo kadhi ne IBC kinde ka kinde kendo kiyudo ka wakawo ranyisi gi yiero manyo otim mogik 2022 pogruok no nena ayanga mama to wuok ma ji owacho ni ka jogi giwegi mok nyal winjore to kare koro japiny dwa bedo kodgi gadieri gi yieyo machalo nade. IBC ma koro nyo opuodhi kendo go chapa e oboke moyiedhi mar sirikal miluongo ni Kenya Gazette bende dhi nyalo gidhi loko dhoch mosemieno gi kinde machien gidhi loko nying ma samoro gando osebedo kamiyo gi kinde machien koso pod en mana temo. Wakilo Manga. Erokamano Jojo Dirabati. Mokwongo gima nyaka jopiny kong'e onego wakwong wang'e ni to tich mar the Independent Electoral Commission en ang'o. Mano mise mokwongo. Koro nyaka wakwong wang'e jopiny ang'e to jogi tijgi en ang'o haswa. Koro tijgi gin gi tich mang'eny kendo katiba king'iyo pend chik mar article 89 to wuoyo kuom Electoral Commission. Independent Electoral and Boundaries Commission. Koro jogi ng'e ni tich monego giti the commission itself. Mokwongo onego ng'e ni gitimo voter registration, voter education, the limitation of boundaries, voter registration, regulation of conduct of political parties, giving regulations on how to conduct election, nominating candidates for elections and political parties. Kinde mamoko. Yes. To maduong' moloyo kwaseng'eyo kaka weche mag yiero osebedo katimore Kenya ka kinde mokalo to gi nyaka nwabed gi chik manyien from August 27, 2010. Gik moko mang'eny oselokore kaluwore gi kaka onego bed ni timo yiero. Maduong'e moloyo manyalo miyo joma koro no dhi chamo mosechamo muma madonjo gimonego tem nitie gimiluongo ni elections audit. Nyaka bed ni wadhi wa audit ni to yiero mosebedo ka kalo gi to ere kama ng'ikruok di bedie
to ere kama dwa tim makare, ere kama dwa loki. Koro ng'ikruok mwasebedogo en ni nyaka ne yiero gi chak timore katiba manyien mukelo nwa IEBC Act, Elections Act, Political Parties Act and Electoral Finance Management Regulations. Pok wabedo gi audit ma uyanga ma mondo mi ka dipo ni nikech onge yiero manyalo bedo atamalo 100 maonge gi ng'ikruok. To mondo mi waket yiero wa obed makare, kwasumo kata kuom pinje mamoko kaka Ghana kata South Africa, Africa ma milambo, to gi Ghana, onego bed ni watimo election audit. Audit no tieni koro kwadok to wang'endo kata weche mag server mane wacho kia moro ni France, kia kar mago, kia ng'oka. Those are among the things monego bed ni ing'iyo. Tiende ni mondo mi ka nitie wi moro manyalo bedi. Castellano Carmago. Castellano Carmago, Jose Carmago. Yes. Koro ing'eno onego bed ni watimo audit. Ma ing'eni pok otimore. Yes. To maduong'ie moloyo king'iyo kaka weche osebedo ka onge winjruok. Ing'eni kwa paro gima notimre mwaka 1997 mane wabedo gi IPPG, Inter-Parliamentary Group, mane koro ng'iyo to ere kaka dibed ne political parties, nikech these are the vehicles are used to conduct elections. To kapo ni onge winjruok ma oyanga gi para achiel kuom political parties, ka buje duol matayo yiero, ji osebedo ka ywak, ineno ka wasebedo gi koko kendo osebedo gi uwi, kata kiwacho notengo ng'iyo gi uwi, sani koro jo Kenya gin otenga, jogo kura gin otenga ma koro kong'iyo gi uwi. Onego bed ni miyo gi thuolo makare gik ma pend chik wacho no, onego bed ni watimo elections audit. Wachungo gini wakitera chungi katera til kaka chenro maratil mawangone. Yes. Onego bed ni waketo yiero ratil. Bang' yiero ka yiero onego bed ni keto yiero ratil. Tiende ni chunge tidhing'o. Koro ng'iyo pebbles, kidi, kuoyo to gi pi maler bedo yore. Koro mae ng'ikruok maduong'ie moloyo. Koro emomiyo kamana bede kaka jalony mar weche mag chike mag katiba. Yes. Kama bede ni tiende ni jo mano oyudo thuolo ne nigi tich matekie moloyo. Nikech gidonje kama osebedo ywagruok gi muodo lak. Tiende ni gima miyo ywagruok gi muodo lak bedie, tiende ni jotelo kata jomo mi thuolo ong'iyo yiero ka gima en competition mar ng'ane loya. To onego bed ni ging'iyo yiero kaka thuolo mar miyo jotelo, jopiny telo makare. To duond buche mag siasa, yes, gi jotelo mantie oseketo gini ka gima gini margi, ma kapo ni nie telo kata inoko mar telo, tineno ni ng'ama nie telo cha ema koso, kata ng'ama nie telo neno ni jog mani oke machande. Koro en kwayo mara kendo en ywak na ni jopiny kata jotelo jogo ma Nyasaye osemiyo thuolo ni mondo okony Kenya. Yes. Moloyo to jomo bede weche mag yiero. Ging'iye pend chik, to pend chik wacho ang'o, what is expected and required of us. Erokamano ahinya. Makolwal. Yes. Wakilo wacho ni sani jo Kenya gin otenga maol gi uwi. Kendo nitiere gima gidwaro. Audit. Ma wakili wacho ni. Ng'ama winjo bed ni time, to winjo bed ni time thuolo machalo nade, nikech ka wang'iyo samoro jopiny nyalo gombo ni ging'e ni ng'a gini winjo bed ni timo audit no. Udhi tiego jotelo ma oyier sani mag IEBC. Ang'o gini mudhi neno ni kopogore gi mosetimore chien. Mitimo kochakore thuolo makoro joge chamo mani dhi bedo mopogore, bende gidhi nyalo kilo lokruok e thuolo makoro nitiere ma omigini. Mokwongo George, ago erokamano mondo achop ka. Mar ariyo yiena mondo agone Nyasaye erokamano maduong' koro jo Kenya nigi Electoral Commission ma nochamo muma tarik 11 ma koro sani giikore ne tich. En gima osebedo ka en ywaruok kabisa, osewuoye for a very long time, nyaka nene nowuog election 2023, 2022, kucha 2022, jomoro resign, joma nogole tich, osebedo ka en chango kabisa. Nitiere kuonde mang'eny monego bed ni timo by election ma pok notimore, ma ka kuma diere gima onego wakwong watim en wagone Nyasaye erokamano ni koro sani
jogo nyalo neno ni nitiere white smoke ni gin gadieri ni ginyalo bedo gi kaka ginyalo dhi mondo giyier jotelo matelo negi ka gidhi mbele. Ka duogo e penjo ni en ni audit. Ng'e ni George, wan gi gimiluongo ni electoral cycle. Electoral cycle en gimoro maluorore machalo mpira moringo higni 5. Electoral cycle ni en gi stages ge. Wan gi kaka wago kura, bang'e wan gi post electoral cycle period ma gik miluongo machalo kaka audit no. Kunde go manonego be notimore nade otimore. But we are very late in terms of electoral cycle wamasani because we are only 2 years away from the next election. Yes. Audit ni not en gik manonego be ni ema ni chakogo. Kar audit no, audit miwacho ni wang'iyo no, en ema onyuolo gimiluongo ni electoral reforms. En ema koro ofuono kuonde ma koteno nikech ing'e ni bang' election ka bang' election nitiere gimiluongo ni post electoral report, evaluation report ma igole gi IBC time, Office of Registrar to Political Parties team, observers bende mawuok kata mana international machalo kaka EU gini bende time. Koro gine mag kata court mineno ji dhi court by election petitions ka. Yes. Kaka Supreme Court no golo kuonde 9 mane giparo nonego bed ni loko e yiero maro. Koro mane manyuolo the audit cha. Ene makuru wacho ni walok kacha no watimo maber, but we are late on this. Koro ma en gima wiyo wil gone ok dhi timore. Ok ni wiyo wil ni ok nyal timore, en gima pod inyal tim nikech nitiere gimiluongo through electoral reforms ma bende dhi mbele kata mana sani. But wang'isi gimoro George. Yes. IBC osebedo gi secretariat. Mano be gima jo Kenya nyaka ng'e. Secretariat osebedo ka ni office kacha. Gise goro gimiluongo ni election operation plan mar 2027 ma gisebedo ka gitimo. Manyocha girito mana these commissioners mondo be for the implementation of it. En gimoting'o ka procurement, oting'o ka gik midhi ng'iewo, gik midhi tim, electoral reforms te midhi tim before 2027. Koro en gima jogi dhi office, tiche ma ging'eny godo, lakini the layout, the basis gi gima gidhi tim. To en gima oseketnegi magin gi kata mana nyoro on Friday negi ni office negi seyiero vice chairperson magi dhi mbele. Koro en gik ma gin gi a full of tray, but en gima ging'eyo ni gidhi timo gini. And the most important thing enemy mana kaka ne wacho, the induction. Gima dwarore ne this commission en ni nyaka koro timnegi gimiluongo ni comprehensive induction. Mano e gima nokotimore ne Chebukati team. Mano omiyo baro corporate governance ka no wuok e kindegi mondo riwgi. Iluongo ni you bring them on board. Magi gel gi the secretariat, gel within themselves. Ka move forward mondo jo Kenya one ni ginyalo. Ni mar gima chando gi kabisa. Wili kata mana gi audit George. And how they will win back the Kenyans' trust, the public trust. Mondo kagi nya yie ne giditimo ne Kenya election ma gidwaro is a very fundamental thing maging'eyo ni gidwaro ka gimove ka mbele. Kolwal adwa penji kapok abiro ir wakili nsiane ka wakili bende go kwano moro kanyo dwa duoko penjo kata dwa wacho weche moko. Yes. Ang'o matimore ka thuolo tin to gik monjo be nitimo ng'eny? Ing'eyo ni everybody nigi strategy ma otimo godo. Gima jo commissioners gi nyaka tim sana nyaka gitim the evaluation magi wuog ni what are the priority areas mondo wabed gi election ang'o ma wanyalo timo within a short time. Kata mana ot kige any program any project mitimo nyaka ing'e ni analyze ni to and give this short period of time ang'o ma nyalo timo on a priority basis. Ing'e gima dhi konyogi en ne mabende is bad and good. En ne gin by elections monego be negative. Yes. More than 20 electoral areas. Ing'eni George ka ginyalo winjore to gitimo this by election. Odiochieng' achiel ochal a mock election, ma general election. Ka gitime maber kotenore gi kaka jo Kenya dwaro. To mano dhi miyogi kaka gi springboard magi dhi chikore godo kaka gidhi e next general election. Nimar gik machalo kaka tools machalo kaka KIMS gini gidhi bedo tested ka. Omio nyaka gi analyze magi develop a matrix on priority areas, the must do's within which time mamano to ng'eyo ni gima nyaka gitim. Nimar gin some of them gin jomo setio we electoral governing areas machalo kaka and the rit mo office of registrar political parties. Koro ging'eyo gin jok mo kati ng'eyo ni
nitiere gimoro miluongo ni committees. Election ebedo driven gi committees. Each around 7 committees within the IBC country. Secretariat riambo gimiluongo ni the commission. But election itimo gi these members of the commission through their committees. Magi bedo each and every person they head a committee. Magi they drive godo how things are working. Kendo gi bedo gi plenary, gi meet the stakeholders. Then nyaka gi bedo gi akakas. Magi romo godo with the stakeholders. The stakeholders they must inform gi on the priority areas as they move forward. Yes. Ero kamana nyakolwal. Wakili Kololo wacho ni IBC gima nyaka ging'e ni gin gi tich mang'eny to thuolo tin. Kaka wakili, ang'o matimore e kinde ma thuolo tin gik mitimo ng'eny? Ma chiwo rangach ne ang'o? Both nyalo wuokie koso rem timo gik marore nyalo betie. Bende ginyalo chopo dwaro mar katiba kaka katiba oketo mondo gik moko timre kapok ji odhi e yiero machielo. Jojo Dirabati gima dwana wachi madwa ni bende wapuonjre gosiepa makolwal. Nyaka wang'e ni the commission oting'o 2 offices. We have the commissioners and the secretariat. The secretariat is mandated and is charged with the day-to-day running of the operations of the Independent and Boundaries Electoral Commission. The commissioners, now their mandate kaka supervising and conducting elections, voter education, continuous voter registration. Ojojo Dirabati gimadwa ni mondo wawachi moloto ne makolwal gini joma among the stakeholders mane space mar puonjo ji weche lony kako ni weche mag yiero tin. Check one go in black and white. The constitution is very clear. Not the law is very clear. The constitution is very clear in terms of conducting and management of elections in Kenya. Gima ng'ikruok mwasebedo wapoda wacho nyaka ne wabedi katiba 2010, wabedo gi yiero mar 2013, wabedo gi yiero mar 2017, wabedo gi yiero mar 2022. Gima makolwal wacho ni electoral circle ni wapenye ni ang'o mosemiyo audit ok tim from 2013 up to 2022. Now we are now almost getting into another electoral cycle. Nyalo bedo dwaro mar ng'ato wuon kata kwet mo. Gima kelo ma e kaka nase wacho cha. Ing'eni the commission bende nigi mandate mar regulating and the conduct of political parties. Tiene in charge of jogi nominate and they register candidates for elections. And candidates, we have independent candidates and majorly ng'engi wuoga from political parties. Koro gimosekelo ng'ikruok e gini kata mamiyo space makolwal wacho ni thuolo chuok ni. Thuolo bedo machuok nale to secretariat ne nitiere matiyo. And more importantly so also. The secretariat implements the policies as formulated by the commissioners. That is what they implement, apart from the administrative functions in terms of day-to-day running of the office of the IEBC. Koro gimomiyo gino sebedo, it has been deliberate. Tenene sama kuwuok political players, tenene political parties, jo siasa, tenene jo modonjo, nyalo dwaro ni ka gidonjo gi yo man ntiere ng'ikruok moko. To ginyal dwaro ni mondo gimi thuolo IEBC mondo odin kuonde ma miyanya ma pi nyalo chwer godo, kuonde ma chwer go. Ok ginyal dwaro ni mondo odin nikech gineno ni kodin to samoro ka mane yo mane gidonjo godo e office. To tiende mano koro joma nyalo bedo oko. To samoro bedo ka jomosebedo kane go koko ne bwana, we need IEBC reforms. More importantly, my platform monego wachi gigi mondo jopiny bendo bed gi ng'eyo. Kane watieko yiero ma 2017 kwa we ma 207 mar Kibaki cha. Wan kaka coalition mar CORD NASA, yes. No complain ni we want IEBC reforms. Mane oyuak mamiyo Isaac Hassan nowuok e office. Machebukati ubiro. Ne wabedo gi weche mag BBI salamu zaheri mar mosruok cha.
Mane ane wabedo gi geno ni sama koro thuolo mane koro jakomo mosore babu mosore go urucha. Koro watiyo gi that opportunity mondo gik mane wagone koko momi election ma 2017 nobedo gi ng'ikruok cha. Mane thuolo mane onego bed gi tigo mondo giwach ni koro electoral reforms e IEBC mane wadwaro en ma in terms of the conduct and management of elections. Mano jo siasa wa jotendwa no dhi moling'iethi nyaka sane. Koro mae kama gwenyruok bedie nikech onego bed ni sama watimo push ni mondo chik mondo lu in terms of election nikech koko gi mag post election no chak bi chakre 1990 to 97 wabedo go 2002 2007 actually 2002 mane ok wabede gi match nini 2007 wabedo go 2013 wabedo go 2017 wabedo go 2022 bende ne wachako bede gi ng'ikruok maka gi kacha. Ere gima jotendwa timo mondo mi kik wabed ni tok yiero ka yiero to wabedo gi yuagruok gi mudola. To chik osenyisowa mowacho ni ng'at miyiero kata the commissioners ma tijgi ma gimonego bed ni gitimo tok yiero ka yiero ma gimonego bed ni timo. Sani neno ka koko bende osechako bedie in terms of inspection of voter registers. Ne wayuak kane wan e code gi NASA ni samoro ntiere kuonde moko ma samoro dibed ni ombulu moko nitie kata mano senindo kata ng'o. Revision and inspection of voter register no ne wachako duogo mwaling'ethi. Sane na winjo ka jakomwa manyien makoro kao Rastas Edung e Thekon owacho ni nitiere kaka koro nyako dhi ong'i register cha. Magi gik mono nego bed ni osetimore mondo mi kwa bedo to kwa bed gi yuagruok samoro ka gima mwakia. Tidhi yudo ka jotendwa magi gik mosebedo ka giyuago to sama giyudo thuolo matis mondo koro wade joma nie telo ma Nyasaye miyo thuolo ni ya ketie uru lokruok kama pend chik wacho ni maka monego tim. Tiyudo ka kendo ji ochako dhi oleng'ethi. Iwinja. Koro magi gik mamiyo wabedo gi yuagruok bang' yiero ka yiero. Nikech inspection and verification of voter register ok en gima onego bed ni timo chieng' ma ji dhi e nomination ni kok ing'iyo ni be dhi verify polling station ni. Onego bed ni wang'iyo to ng'ama notho nyoro ng'ama mane bedo registered as a voter. Wagole mondo be register obed thuolo ne joma bende bedo registered manyien. To map doctim, these are among the audit. Nikech when we are talking about audit of an election, in terms of voter inspection of voter register, the conduct and management of that particular elections, what were the shortcomings? How can we, what could be the mitigating factors? How can we establish nexus between the stakeholders, the voters, the leaders, and all the political players? Koro yudoka mai kama kuro ng'ikruok bedie. Koro mai gimo mi wadwaro ni seche moko ema miyo samoro kwa wuoyo nikech wan jomolony chik an wach chike mayuago ayuak ne katiba. Kech katiba osewacho maber momiyo wani mondo wabed gi election nyaka parliament ne kele Electoral and IEBC Act, nyaka wabed gi Elections Act, nyaka wabed gi Political Parties Act. These are institutional statutes. Teni magi pend chik mowuok katiba wacho ni keturu gima chalo kama mondo miyo weche mag yiero dhi obed makare. Ma bende gidhi gi ng'iyo because it is an interactive and a consultative process. More include public participation. Ji owacho ni political parties wadwa ni watim kama kuom pesa ngo electoral finance management nyaka pes campaign bed kama. To ere gima wachakwe bedie ni wadware malaika moro mondo anwa Apollo. Kriegler report Justice retired Johan Kriegler from South Africa no wacho nwa giri after Kivitu 2007 election. Ni magi monego wasom kuom paro kaluwore kaka lony mar jo South Africa kata magana nikech kata katiba it heavily borrowed from South Africa Constitution. Koro no uwacho no wachon before katiba wani ni magi areas monego watim. Kriegler's report no has never been fully implemented. And why? It is a deliberate. To ka gini mwayuago to jotendwa mwamiyo thuolo. Ere kaka degi kony jopiny e weche mag nikech wambe waola nyisi ni jo Kenya sani gin otenga mool gi uwi. Ok otenga mong'iyo gi uwi ni siau to kakawa. Siau to kakawa. Makolwan.
gima Charles wacho ka ni nitiere tugo moro manie igini tugo ma jotelo magin players kata jotugo e weche mag yiero gi badhore mok dwa chimore tirgi weche mag lokruoge gi rieruok mar IBC ka gigeno ni samoro koponi okudin rodegi to biro konyo gi ondamo mabiro ka ji dhi e yiero. Un jok matimo tiegruok bende utimo manya kane other players kopogore gi IBC kende kaka duol mochung'ne weche mag yiero kod kiewe pachoka to sama utemo chopo machiegni kuom jok mamoko ma bende gin jokanyo e weche mag yiero ahinya to josiasa nikech gin mitego gi ahinya gi IBC bende gin be uchopo kuomgi to bende gin gi chiwruok gi chuny mar neno ni gikonyo IBC kata gikonyo chenro mar kelo lokruok gi nywako telo makare miluongo ni good governance ka ji chimo yiero ka yiero. George, gima timore ni nitiere other stakeholders machalo kaka parliament ka wacho the National Assembly gi Senate. Yes. Kaka wacho the judiciary be nitiere gimiluongo ni Judiciary Committee on Elections. Yes. JC. Ma bende mag one of stakeholders moluoro wach yiero ne. JLAC through the Mane Senate gi Mane National Assembly osebedo ka rich sana on IBC konyruok gik machalo kaka electoral reforms. Inya paro ne nitiere NADCO ne nitiere proposals. Ingeni NADCO emonyuolo this IBC Act ma sani matiyone. To gima timore en ne gisebedo ka giromo makata mana last 2 weeks. JLAC mar Senate ma jakome en Hilary Sigei noluongo all stakeholders on election ka gipenjo ne to time is short ere kaka wanyalo realize this electoral reforms chon kaka Kregla nowacho ne onego bed ni gitimore at least 2 years before election. Maji nopudo pachgi mo ng'ato ka ng'ato nowacho kaka inyalo time e yo mapiyo. Ma adieri everybody is in agreement ni time is short and kama secretariat osedire electoral gik machalo kaka electoral reforms gi koro with the IBC gin at some advanced stage ok ni gidi chako gigi from scratch gin gik mosetimore mosebedo ka gitimo kendo the secretariat osechoro kaka dwaro. But politicians, what we have to agree, George, yes, election is a political issue. The stakes are very high because gine magi govern everything. Ma adieri siasa to nyaka goe matin. Kinyalo somo kata mana gima Judge Thande no wacho. Ngama inyore sami ko siasa ne ki itude gi wach mar Judge Thande. Gima dun en ni sama tuodi to lume matimore nade ema inyore. Japiny to nyaka ire matin. Miluongo ne collateral damage. Koro mano tadieri nyalo neno ni jogi endi nyaka tuomre matin nikech ing'eyo ni adwa nyisi ni nyaka ne wachak yiero 1960s. Anytime mother incumbent dwaro ni mondo nuore ng'at manie telo karo ni mondo dog kendo ochako dog kendo yuaro gi tuomruok moro nyaka bediga kineno kata mana 2007 gimomiyo ne ji nogore the incumbent then ne dwaro 1997 Moi ne dwaro kata mana Uhuru sama ne dwaro former president Uhuru ne dwaro ne nitiere tungni gi yuaruok ne machocho wach ni mar the incumbency luongo ne the incumbent syndrome en ga gima chando ji kata mana all over Africa kata mana all over the world ni the incumbency syndrome is strong to gimomiyo sani e marwa ni is stronger ingeni out of kiwe kata president madhi nuoye madwaro mondo yes out of 47 governors 35 before the second term malo ngisi ni the incumbency syndrome is not only at the national level to any nyaka at the county level mane neno ka election masani tungni gi yuaro ko chakore chon ni mar not only at the national level ma yuaro nitiere kata mana at our county levels jok madwaro kidi Migori neno kaka Migori liet maonge kaka tin kidi kamora mora ma the incumbent dwani mondo Kisumu kweni mar the incumbent walk but kingie ma kineno Kisii matimore Kisii nikech idwoni mondo no the incumbency syndrome no en gimo osebedo katimore to en mo affect kata mana electoral reforms kech ngene ngama ni state house odwani mondo time kako timore nade kako dwaro oluor ni kokete to nyalo finye kamoro ineno gima mama cha wacho wajia
on the president. Gimane omio IBC Golo statement. Yes. Look at those talks. In the drums man luen. Osa chako go kona ka kona. Yena agwenyra ge osiepa makolwa matin. Kech gwenyruok ji nyaka pogre paro. Yes. Elections is not only a political issue. It is both a political and a legal issue. And the issue of incumbency should never and can never be used to prevent those who are mandated to do certain things not to do what they ought to do. Yes. Yero oken mana wach mar siasa kende. Yes. En wach siasa to en wach chik be. Yes. Koro gimoro ni ng'ato dwa nuoyo pod dwa no bed e office. Ok onego bed kaka joma nigi lony mar tiego joma conduct election kaka makolwal gini. Otigi mano kaka kelo ng'ikruok kata keto pasia kata katen mondo tam jo piny neno kor ka china kocha. Yes. Nikech chik oseketo gini maler ni magi ma monego bed ni tim. Koro samwa wacho ni kama thundi gore to lume mainyore. Yes. Ineno kaka dala kuja ki loch so laro ni maler kata toko di kama malum ler. Yes. Kata rwedhi ka yok we rwedhi de ka kuni go ya semu do go de ko ndi oko marangach. De yo ginde keto lume ma bed ka. Koro jo piny lume maler. Koro ki wacho ni ya ni nyaka jinyre gini mon ni japiny nyaka hinyre to japiny no ng'ama important in this electoral process nikech jopiny ni madhi miyo wajatelo ni neno yuago in kimbesi no. Koro miyo tende ni role mar IBC mar continuous voter education and registration. Yes. Puonjo japiny en gima onego bed ni timo pile en gima ok rit chieng' nomination kata sa election. Okay. Registration en gima onego bed ni timo pile to mai timo gi secretariat. We have been having secretariat all through. There has never been continuous voter education and registration. Kata gwengu jojo dina bati iseneno jo IBC kabire gwengu kapuonjo ji ne japiny wang' ni joma dwa dhi go ombulu joma koka dhi gocho for the first time magi mae monego required of you chieng' election. Iseneno gi? Iseneno continuous voter education and registration? The answer is no. Koro gima temre ni ya joma nigi thuolo kaka joma dhi timo induction ne jo IBC kaka wado makolwal gini kata bed ni thuolo ten manade tene nongo bed ni already giseng'eyo nikech sani wani gimo gi dho ngere wacho ni anti IBC hysteria. To tende ni maketo ni IBC no en jasik japiny teni ng'ane biro lando kata ng'ano yombo to ng'ane ma gibiro lando. Teni gino sebede wi japiny to gimomiyo gino bede wi jopiny en niya tende ni jomimiyo thuolo gi kata the process gi magi miyo gidonjo go office jomonego puonjgi gi jomiyiero onego bed ni gin jomoseng'e ni ng'ane en ng'ama nigi kido makare en ng'ama ong'eyo ni telo en gima kama kama. Ing'e niya iwacho gimoro ni responsibility of leadership ma nitiere article 73. Yes. Iwacho ni an authority assigned to a state officer is a public trust that must be exercised in a manner that demonstrate respect, bring dignity to the officer hold, and bring honor to the nation. Tenika sami yudo thuolo mar bedo office mar serikal cha. Teneno go benit kiti gi timbe gi sama in kacha onego beni en gima inspire public confidence in the office you are holding. Miyo japiny bedo gadier gi chirni office no dhi timo ne gima onego beni timo. To koro magi gik mak chik oseketonwa maler ma onego beni ji puonjore. To joma onego beni timo that continuous education. Yes. Ema makolwal gini puonjo to makolwal be wacho kania ni japiny nyaka hinyre gini. Japiny hinyore nang'o to onego bed ni wan gi gik monego mise monego waketo mondo mi japiny kik hinyre makolwal. Koro wachik mana dakika mathis machuok gimomiyo ok wanyal yie ni japiny nyaka hinyre. Japiny osebedo ka hinyre chakre 1963 minene wachogo mak Krigla report obironwa mondo kik japiny hinyre. Ere gimomiyo inyalo wacho ni japiny nyaka hinyre teni ka diponi IBC gi political players gi otimo gima chik wacho kata what is required of them onge ng'ama biro ywak nikech yiero en a contest man nyaka bed ng'ama oyombo gi ng'ama odong'. To kwaketo chik moriere ma yiero time yo makare kata ng'ama odong' cha mosore gi wadgi to rito odiochieng' machielo paro mane en godo mane bodwa konyo go jopiny cha
obedo gi ng'amo yombo chane ato mae kuom weche mag health mae gima na da yombo da timo kuom weche mag arita kwe mae gima da timo kuom weche mag somo mae gima da timo koro yomba arito yiero machielo kawe pacha gi mage gima nane ga implement kanyo ok dibede ni lume mainyore koro gima nyaka wayie unyaka wang'eni ere kaka already use mondo kata ka lum inyore to lum kekenyre ata malo mang'eny ahinya mos e wuoth kenda piny ruda menga. Yes, Makolon. Omanga en wakili wadwa. Onge kamora mora wache ne japenya kaine. Unless ni ene mowache. Lingine mondi Omanga. Luma enyore sama tuodi gi gore ne nga lum in this context en nga. In this context. Okay. Koro gima timore mawacho en niya. Oka wacho ni japenya kaine. Ni penja ni yande. Ni gigi te di leisgi ng'a inyore dong en japiny oka wacho ni japiny nyaka inyre mano kech ing'e ni wan e yamo ibedhi wach ni yande ni bono omako lwar ni nyaka jopiny haya sawa iwacho ni ng'ama dhi bedo gi pek ma samoro dhi chopo dwaro mare maratich en japiny ineno nikech adieri gima nyaka wawinjre ma ok dang' awuonde kata ka timo research Sasa ema wan gi rais madwa ni mondo chako dog e office cha tema tungni bede amiyo example ni king'iyo in 2007 incumbent ne dwaro mondo no king'iyo 1997 mago kuonde ma Kenya ka osebedo gi post election violence kabisa incumbent ne dwaro ni mondo no achaka mi kendo ne sani nitiere gimiluongo ne comparative analysis kata mana king'iyo compare gi chalruok mantiere 207 gi sani king'iyo gi matip joji bo neno ne is almost the same ng'e kata mana the attack ma judiciary nigodo sani do you find it ong'eni ok en normal ni sani wa kaka owuoyo ne judiciary judges mag Supreme Court te nigi case ko kendo ing'iyo ni idwa ni mondo ogolgi Kenya paro 207 the chief justice there no holy office almost around 6 months to election mage gik madhano nego ng'i matut sana to gima nyalo kwayo Omanga gi ni jok ma are also in the civil area kendo legal area en niya gikonjo Kenya protect gimiluongo ni the judiciary inya paro sani kata joji kesami neno wuoyi nitiere petition e court mapenjore to wadhi election 2026 koso wadhi election 2027 yes mokel gi Willis Otieno mosieko ineno gik makama gin gik ma interest politics need a lot of interest to election is a process mana kaka osewacho pile ne election and a process the process ni en ng'ato interest the stake is very high stake cha gido iluongo nano dwaro ngato nitiere dwaro ma iye duong' sana ma adieri kiwinjo kata mana kaka governors madwa nuoyo wuoyo ok believe ni onyalo wuok e kom to kendo oyudo gimoro monyalo timo mondo geng'e kendo mondo kik owuogi en gima lich kabisa ing'eni George sani endi ni neno gima timore North Eastern census ma 2019 no witi ni koro nyaka tim census manyien e North Eastern ng'ene mano is a very serious factor George samene no wuoyni the president osegolo vetting mar IDs kikawo IDs ok North Eastern kende to kata Trans Nzoia kata Homa Bay kuma kuonde ma borderlines nitie you get ineno gigo mage ema keto stake bedo malo ma ng'ato koro wacho ni yande ni watim nang'o ema inyo japincha inyruok mar japincha but kama yiego manga en ni yande the law is very clear yes the IBC commissioners because they are there to implement the law kaka en maonge wach mora mora ne ng'iyo ng'ich ni onge ng'ato ma oro text magine miti to adieri jo Kenya nyalo nuang'o election magidwaro but nikech sa bende dhi kodwa matek adwa na wach gimoro ka ing'eni wan gi what we call separation of powers to gi kaka migepe mag sirikal relate gi each other wan gi the executive
wan gi the legislature to wan gi the judiciary, wan gi office mar sirikal, wan gi jod bura to wan gi doho. To gima duong'ie moloyo en ni gimoro amora ma the executive otimo kata the legislature otimo, parliament and the senate, the national assembly, ok nyal kalo mok dogo e wang'e. Kiparo ndalo mar 207 205 ndalo mar bo wako draft gi bo mass draft cha, ne nitiere case moro mane oter gi Reverend Njoya, to ne nitie bench manotim gi Aaron Ringera, Mary Kasango and Kukubo judge as they were then. To gima nowacho ni onge gima nyalo escape judicial scrutiny. Koro en adieri ni sani migawo mar doho nigi lweny kendo nigi tich matek, nikech gimoro amora matimore e ofis mar sirikal, executive kod legislature, do nyaka do e geno mar japiny. Nikech ka the excess mar the legislature kata kotimo legislative overreach, gidhi giketo chike moko is against the constitution. Gima natimo e dissertation mara kana timo LLB mara natimo gimiluongo ni the separation of powers, the legislature and the judiciary in a comparative perspective. No paro ndalo mane gik moko no biro mar security amendment laws gango cha mane gine ninti a lot of things. Mane exempt nyaka parliament pass law ni civil servant be exempted from tax angoa ane natimo case no endo. Koro gima nyaka watim en niya, nikech wang'eyo weche mag yiero sani. Attack mar judiciary no obiro nikech ang'o? Tiende ni chike monego lu mag yiero ka onge ng'ama dwa ni mondo lu. Tiende ni ka ok iluwo to judiciary gigi tede dhi do. To gi maki. Tidhi maki kata de wetgi oko. Koro kapok wachopo mondo mi wadhi kanyo, en okenge mage monego bed ni watimo kata stakeholders joma nigi opportunities, stakeholders kaka colleague na makolwal gimonego gitim ka wambe wakonyore kodgi kaka jolony e weche mag chik. Tene wabed gi thuolo moro amora mwabedo go gi joma nie those offices, any interaction caucus miluongo no, sama giyudo thuolo machalo kamano to onego bed ni gik mwawuoyegi gimbe gidhi adhiya kacha ka onge gi vested interest kendo onge luoro giwacho ni wan wabiro ka en wach ma simple. IEBC Act wacho ni magi monego tim, Political Parties Act wacho ni maka ma onego tim, Elections Act wacho ni maka ma onego tim, Election Management Regulation wacho ni memo onego tim, Katiba wacho ni magi memo onego tim. Wabiro ne agini onene in black and white yawa. Ere gima nyamon waluwo ma? Simple. Makolwana, itongo ito bende in gi paro mar machielo mino ni bende. No, ingene wacho to ber malo timo. Makolwal, wacho ber monego tim, wacho jomonego tim. Maduong Makolwal, mondo bende jopiny. Nikech wang'e sani, samoro menda bende manitiere, nyalo bet manok. Ting momi IBC en ting maduong. Japiny ni kod dwaro mar mondo IBC winjo bed ni chako duoko geno mane gin goro kuom jopiny go kod kuomgi. Japiny dwaro ni IBC mopogore gi moseneni chien magi ng'ama winjo bed ni timo chik nitie moketi. En ng'ama winjo bed ni chopo dwaro mar chik, nikech Makolwal gima miya penji man nikech ukaw thuolo mar samoro puonjo kata tiego yawa manitiere jokanyo manitiere gigi. Ere yo minyalo time go mondo geno chako duogi ne japiny. Gimoro iwacho nitiere weche moko miwacho kata gi josiasa ni wan wadok timo kama kata wanyalo dhi kata kwalo ombulu kuom ranyisi. Kopo ni gik makamagi oweyo dhi nyime to IBC nitiere ka samoro ng'ani pod iweyo machak dhi kal mayier kata ka jatelo. Ipenjore ang'o momiyo magi timore to IBC motiegi mong'eyo gima chik dwaro, mong'e kaka chik giwacho to nitie to japiny gi dwaro. Ing'e George gima nyaka wawinjre. Yes. Ni IBC to ok yier jatelo jopiny matimore na gipuodho jatelo ma jopiny dhi yiero kalore gi chik. Jatelo ng'ama wuok madhi goyo kura en mana japiny. IBC en tije kisomo katiba article 89 manga wacho cha. Tije en ni mondo giket ne jopiny an enabling environment mondo jopiny owuogi otim election ma apiaya kendo ma transparent kendo ma free and fair. To japiny ema yiero jotelo mineno koro thago gini. Gimonego dipenjire kabisa George en ni ang'o momiyo japiny wuok kabisa gi sironyo
mag yier ng'ato ma yombi with a lot of a bigger percentage. Within 1 year, ng'ano osebedo ng'ama rach mimako mana gobo. And ing'eni gimoro nitiere ma yes, one institutions machalo kaka IBC gi, machalo kaka Office of Register Political Parties, matimo ma. To ng'eni joka gima ginyalo timo en mana ni mondo gimiwa thuolo mar yiero. To japiny ma yiero sama japiny ineno penjiri anena niya. Osewuok midhi omak gavana. Ni gavana okwalo pesa jopiny. Kendo seche moko onwang' kata mana pesa jopiny ge od gavana ka. To japiny wuok oboke. Kendo ting'ore Mako Lwal wakonyi. Mako Lwal tiek gima wacho ni. Yes. Japiny madokne. Japiny ma wuok kendo giandamana. Kendo giwuok kendo gidhi that center mongonano integrity center. Yes. Kendo gidwa kata muko odno. Nikech omake jatelo mano kwalo pesa gi. Koro there is what we have a moral responsibility ma wan godo kaka jopiny. Yes. Kapok wang'iyo kata mana IBC. The IBC ging'eyo their work. Tadieri gimbe nyaka giti kolore gi sheria. To japiny bende nyaka wuog ni you cannot legislate morals. Ingeno okinyal legislate kido marach. Yeah, mana okinyal legislate manners. Any kume kido marach kume. Any kume en gimoro ma ji wuoye kaka ne wuoye ni. Tiwe. For example ingeni yande okinyal bukuri ni kinyi chaka ni initima gik magala ma pinyu kuyiego. But gima nyaka wang'e en ne the jotelo ma wan go are product of us. Kaka wan go. Yes. Watieki. Kwatieko. Watieki tika kama chwoke. Gimachwok. Yes. Gima wacho niya. Gigite bede mana kuom duol mar yiero. Nikech Mako Lwal nyaka ing'eni ya ng'ama nigi thuolo mar puodho ng'ama dhi bedo jakum ma jopiny dhi koni en IEBC ne. They are the people who approve candidates for elections. But before the right man. Yes, but those who approves joma jopiny dhi yiero. Koro gima akwayo en makum daka mathoth. Is okay wakili, but wapenyu duto te nikech gima wacho na mawinjo ka kelo ndadho. Yeah. In ng'at ma jopiny oyiego ni ng'at ma jopiny oyiego do samoro ng'ani jopiny oyiego do to IBC odhi opuodhi samoro ne nigi kido moro to jopiny otiako tero jopiny iro ka jopiny yiero ng'at ma nigi kido moro to ng'at machielo ma timore nang'o madong jopiny bende nigi ng'ata ma bedo mondo beda a candidate in every election must be approved by IEBC. Koro tiende niya kapok odhi kar jopiny oyieri obide rabati kata in independent candidate no jobedi IEBC tamore IEBC emanyaka keto ng'ani ethically timbege kite gi timbege ben ng'ama kido maber. Yes. Koro sama IEBC osedhi approve jojo dira bati. Koro japiny gunia ga kora. Koro kwa blame japiny. Kendo ni IEBC nigi thuolo mar bende chungo ni ng'at ma wa approve for a candidate for election. En ng'ama kite chalo na. Ero kamano Mako Lwal idwa wacho chimo mitieko. Ni ipenja ni ka IEBC otimo. Ka IEBC nigi teko mar puodhi. Yes. To in kaka in gi ratichi. IBC okinyal buka ne wacho ni ane na paro ni George ni jakuo. Nyaka bed ni osegol mokumi ni jakuo ko IBC ne keteko mar. Nyakora mogi mondo yuduoko makare yiero mora mora. Ting en ni lweti kaka chiko keto ni bang'e nya wik chika ina bijo telo gibiro iri ne wuon ombulu. Teko ni lweti koponi IBC opodho ng'ama rach ni dire oko. Koponi opodho ng'ama ber sire. To IBC bende nyaka ket maino mar ne bidruok gi tim makare obed kindgi. Jotelo obe jo siasa giwe goyo kona gi weche mag yiero nikech japiny ema biro ywak katelo makare ok ochopo kaka ne gidwaro. Ting dok ne IEBC nyakora mogi giko mar twak mar atil tinende okil Kamaloka Bon Mako Lwal kendo jatelo matayo chenro weche mag neno ni weche bedo makare kachiel kod wakili Omanga gin bende miketo wangi nyinga George Bati ratilo chope giko mare waromo kendo Jumapil machielo riti masani.